ni ne enti around kendo no biro gi min piny e alamni. Adwa ni mondo aler statement mane Jakom owacho. Mokwongo adwa na wach ni Babu Owino en jachama motegno mar ODM kendo sechung' mowuok oko ne chama mar ODM kendo an aluonge ni wise man, en ng'ama osiepna, ong'e maber, aseluonge Homa Bay, mondo konya mentor nyithindo ma yawuoyi. Omiyo he's a strong and respected member of the party kendo ong'e apani gimora mora ma Babu nyalo dware chama onge ng'ama nyalo tame ka ji odhi e yiero kata welo ma free and fair. Gima Jakom nya winjo ko wacho an kaka ng'ama ni e bura nyo wacho ni odwa ni mondo Nairobi odong' imara. Jakom no ko wuoyo wach ma 2027 apani ji onego beda very clear. Odwa ni mondo Nairobi odong' imara to governor ma Nairobi matiyo sani en Sakaja. Emanyo wacho no odwa ni odong' imara to Sakaja oriti. Tiende ni ng'ama ni kacha nyoro e leadership ma Nairobi leader ne en Sakaja. Okay. Koro no wacho ni chama odong' motegno to we Sakaja oriti. Ok ni Sakaja ine mebro bedo governor ma 2027. Onge ng'ama nyoloso e wach ma 2027. Adwa na wach kae e lo chama. Ni kochopo 2027 jite madwaro kom mar governor e chama mar ODM bro bire pap mondo tim welo mondo ng'ama dhi ting'o flag mar chama obed ng'ama jo Nairobi emotimore nade owalo. Yeah. Nikech gini gimomiyo ng'ani ne penjo nikech oro message kama rabora ahinya ng'ada matin. Yeah. To wacho ni kata mana dhok manyitiyo go ne chalo ka gimirwako Sakaja e party mar ODM to Sakaja en ja UDA. Ing'eyo gima dwani mondo awachi wan kaka jo ODM dwa